Kamano moro maintie jara mar Ulu TV mahindi en chenro mar kuku mar wacho bende wakelo ni kinde ka kinde kwa rango weche mosebedo katimore koni kod kocha. Odiochieng' ma kawuono antiere kod jatelo ma bende nosebedo MCA. Achiel kachiel wadwa rango weche mopogore opogore mag tije koni kod kocha. Kisumu County kaachiel kod piny Kenya duto. Rwaki studio. Erokamano. Moso ganda. Erokamano. Jothuru amoso unu kwe. Ane luonga ni Jackton Onongan MCA machon Manyalenda Kisumu East. Erokamano. Erokamano Jackton arwaki studio kendo agoni erokamano kuom duogo achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Jackton kwa chako to nyisani to awinjo ka ywak ne odwogo ke county ma Kisumu. Ang'eyo ne sani rito kini assembly kata kamano pod in achiel kuom ng'ama nosebedo jatelo. Ka jo Kisumu no luongo duol mar EACC mano mochung'ne kedo kod weche mag mibadhi mondo miyo tim nonro nege chechni nitiere omenda mabende koketi to dirom milion moko 52 paro ni olal. Iparo nang'o e wachni? Aparo ni mokwongo county government or county assembly. Yes. Assembly Service Board nego ter MCAs for orientation. Ang'eyo ni kapok luongo jo anti corruption. Yes. Ntiere committee ma deal gi weche mag corruption assembly miluongo ni pick and pack. Kata pack. Mondo nonane to ang'o motimore ka pesa gi adier nolal. Kichoko nya jam the boat iwacho ni uerol maru to omiyo chenro gine nonro machielo. Yes. Mondo gik matimore. Tij assembly kata tij MCN representation. Yes. Legislation and oversight. Yeah. And my ni luongo ni oversight. Ana wacho ni kanyo gi fail. Oversight ni regi gore piny. Oversight gi gore piny. Tang'o momiyo kinde ka kinde kara oversight ka endi problem betie. Ok en mana assembly ni kende en kata mopogore opogore kod gwenge mamoko. Edo ka oversight ni un kaka jok ma osebedo MCAs kata ka un MCA sani to samoro nindo ga e class e kar oversight. Kang'o matimore? Aparo ni gino luore gi goodwill. Moae executive. Ka wani assembly. Yes. Speaker gi board no mani luongo ni executive. To machielo ni komo wantiere kaka MCAs mano mono wadi gi weche oversight. Yes. Ka goodwill onge executive to onge giminya timo. Kech unyalo yudo ni ma kosa ne nitie ka to kumiyo executive mondo implement to ok timre. To moko bende anya wacho ni jomiyiero e kombego gin joma ok ong'eyo tijino. Samoro ng'ato nosomo PE to miye korka mida time kwano. Yes. Ok onyalo understand. Bende nyaka in kaka member nyaka ibed ng'ama dedicated and committed ni gimitimo ni en gima right manyaka jo interest ma jo nyalo serve the interest ma jo piny not mari. Kech samoro koteri kanyo to ibedi in gimoro koro gima ne gitimo onge. Nego dho nitiere kine mane go e dho bor. Gini bok en godho bor. Gini en iluongo ni facility. Ne osebeti ni un kaka MCA samoro kanitie wach moneno kata kaka mag mibadhi go to kudwa go koko ahinya ugoga koko mondo miyo godho bor. Kose godho bor to dok withdraw wacho ni aoyo weche gi koro selos. Weche go ni wacha kech mibadhi ko golo kata gimoro onge receipt mimiyi. Koro onge ngama nyalo wacho no miwa gimoro mo miwa receipt. Mago ne gin pesa moko facilitation samoro ni wakato dhika kuno no weche. Kamano. Ma ok ni ne igo dho bor. Pok na neno kech receipt be pok aneno kuno gol nyaka ne. Receipt ok nyalo ndiki kanyo ero. Mano ka umiu Jack to onge receipt mimiu. Receipt iluongo mana chien. Pes county government ko gol nyaka receipt nyaka bedi. Gibedo documented. Iwacho ni ngama biro next time my pesa notiyo kama. Mano no kaneno. Koro maonge receipt gi to. Maonge receipt mago mana weche. Mago kuma. Erokamano Jack. To yo kiwacho kainde ni MCS masani ok ang'eyo ni kirango tijgi ki compare kod assembly mokalo. Inyalo wacho ni gin e rate mane maybe 100% kama indika irango kaka gitiyo. Ka compare kaka no yale council. Gi kacha kwa yale county. Yes. Awacho ni jowa gini piny sana. Ang'o maketo gi piny? Ok dang' awach ni ndalo gisebedo matin but luwore gi motions and bills magikelo. Kaka example ni ng'ato nyokelo motion moro ni kidhi supermarket. Yes. Gik mibocho go ka. Umi nono maonge chudo. Mano ka en adier jogi gin johala. To gimbe gichulo taxes. Gigi be timore Kenya mangima supermarkets. Ang'o mikele Kisumu. To ma bende ni yo mar thiro investment. Kech yudo ka koro ji dhi ng'weny ni kama oketi koro ok nyal timore. Example nyo yaw supermarket moro Kondele gi joma ne tiyo Nakumatt. Yes. En supermarket ma pod tin ma koro kwa wacho ni ok onego ji ochul gicha. Kuma onego investment. Aparo ni mago motions moko onego beni
bed. To samoro ywak mar ng'ama tiyo gi mwandu gi kata consumer jaus alot chande ng'at madhi nyiew kata Colgate e duka machalo kamano oywak ni oyo chon kane wanyiew gigi e kito kiwuok kata supermarket monde kata ni ang'o kata onde kamana ni Dala FM supermarket to dala no ero kidhiye to iyudo ka imiyi jwala moro mondike nying kanyo iting'o godo sigo menyiew cha to sani koro jok manyiepo gi kini kod ywak ni oyo sani dhi tinyiepo samoro nyiew gir siling 50 to en gima ok inyal ting'e lweti tinyisi ne nyiew jwala mar siling 30 apani gini nego bede tudruok kind county government and national government ong'ia ne ka ginyalo timo waiver in some taxes mondo the supermarkets oyud thuolo moro matin makata ka gikawo gigo to koro jopiny ok winj matek gibo ok winj matek to kinyalo chaka ni jogo kikanya king'ia ni to gimbe pesa magigogo gigi dong gimbe gini ohala koro nyaka wang'ia ne konya wuogi national treasury especially minister mar finance mar national government and county government mondo migilosi mondi Kesina ka wach ma idwaro kede wach idwaro konyo godo jok manyiepo gi eki okineka ineno ka samoro nyalo hinyo joma loso gik miting'e gi koso ing'eni piny ok nyal dongo ka onge investors that's true to nitie local and international investors to kwa kill local investors then international investors be the ringo so gini ne dwaro public participation kapok okele machicha motion mono kel cha maka luongo populist politics mondo ji ong'eni tiyo kigibed garaka gitim research mane ka gikele assembly and money motion kende maseneno koro out of 100 anyalo miyo gi 15% to iparo nade wacho bende samoro jo ohala mawuok Kisumu kaendi osebedo ka ng'ur ka wacho ni nitiere kuonde uso madongo machalo supermarket gik ma bende samoro ok ondiki oganda mawuok kaendi maen Kisumu manyiso ne oket kaka supermarket oket kondele kaendi to gi expect ni oyo jok mindiko kaendi mabedo kata ni miyo ji gik moko kata konyo ji counter kanyo nego bed jo local residents poda duogi county assembly mano tich chairman mar labor mar luongo minister in charge of labor and trade openye ang'o momiyo jomoko 70% ok nyal tiyo to 30% ng'eny malo 70% mane mena luongo ni oversight koro mano tiji nyaka gitim mano kech idwaro ni ka tich moro amora nitie jokanyo mang'eny nyaka bedi koro awacho na assembly mane awacho na assembly pod fail assembly pod fail itemo wacho kanyo ni ineno ni onego bed ni timo ne gi orientation kata ipuonjo gi iparo nade ok ging'eyo gima gitimo koso kech moko bende ang'e ni gin jok mane nitiere e assembly mokalo kendo gintie sani joma ne assembly mokalo ka gitin gin ji adek kende emoduogo Kisumu out of 49 emoduogo Kisumu to ba wacho na achiel emoduogo ke ariyo moduogo kech modong ariyo gin ang'wen ariyo ne gin nominated ariyo ne elected koro ariyo emwach noduogo orientation awacho jomoko pod nigi oversight gine nigi excitement an adier ni bo yiera pod mor chama nigi kunya tiyo moko be nyopondo ni jakom nyaka chop kanano koro gipondo macha gidwa tiyo koro sani ji oriwore koro macha orumo mar adek ing'eni sani pesa nyingi donjo ka pesa be onge tich be koka dwa tiyore koro koter ne gi otim gi orientation ng'ato ka ng'ato dhi ng'e role mare iyudo ka MCA wacho ni aloso ndara MCA ok los ndara MCA tiji ok los ndara in timo oversight karach marach maber to ma ida bedo an implementer tida bedo an timo oversight ok nyal timore mana miyo wach ni gidi nyaka puonj gi be nyaka geng'e standing orders kuom ndalo mang'eny ok en gima ding'e dichieng' achiel koro kanyo county nigi pesa mar ginyalo tero go jogi refresher courses mondo ging'e pesa no okete budget ero kama nya jak wabiro kawo yo matin ka to biro duoga achiel ka achiel thuolo mar ariyo kama indi en chenro mar kuku mar wach Kamoro moro ma intie jara malo TV wacha kwa duoge thuolo mar ariyo maindi en chenro mar kuku mar wach mikelo ne achiel ka achiel kod Anje Fulumbaka wantiere e studio kaindi kod jalma bende en jatelo mar Kisumu kaindi abro mi thuolo mondo mi omosu kai to bro dhi me kod kamano iluonga ni Jackton Otieno Nunga ane informa MCA Manyalenda ero kamano ahinya ero kamano Jack ndaro ke achiel ka achiel e studio Jack nyisani to awinjo kai wacho china ka chande ni oganda wa samoro mano yiere telo Kisumu kaindi ne pod wacho ni pod ogedwa tiyo nyaka gichop kanal sani eri neno ni wuoth mar kanal ochopo koso podi
Aparo ni gimotimore sani e kinde President Uhuru Kenyatta gi Prime Minister Raila Odinga. Yes. En gima koro dhi kelo giluongo kisungu ni stability and peace e kind oganda te mane Kenya. And mano maduong' munyiso nochopo Kanan. And tiyo gi sirikal matiyo sani ber moloyo. And awacho ka na mor gi gima ne Prime Minister otimo ni ok wanya bedo upinzani higni duto te. Wan wachulo taxes. Wambe wasebedo ko participate e loch mar piny ni nyaka koro wati wacham fruits mag uhuru kamano. Koro wach no yiego. Wach na yiego kenda support kenda wacho ne jothurwa kik jiwo mang'eny. Wawe uru gigo kaka che jakom osekete gi Uhuru mondo wang'e kama ogike. Weche matimore sani mabenya winje timore Senate. Aparo ni jothurwa nyaka ng'e and top leadership mar ODM ni politics no kane kaber. Wawe uru wetangolo bedes minority leader. Kechi oganda machielo moaye cha dhi neno ni kara kwan joma adier kata joma ok duok erokamano. Ng'ama nochako lweny no owe. Kik wabedu garaka, wadhi uru mos kechi politics you never know. Kiny wadwar ng'ama chielo watigo. Gimbe kiny gi dwarwa. Lweny machako no odwa keto gimoro chako nyoro no ok odwa neno maber oganda kuom oganda mar oganda mamoko. Kapo nitie akwayo ODM chairman gi the entire leadership. Yes. Wadoguru chien wang'ia ne uru. Opara ne gima nyowada timo nyoro no. Ana sebede ODM for a long time and awacho ni ok en gima ber. Kendo wakondem gima kamano. Neno ka onego mi wetangulo thuolo mondo dhi nyime kod wene uru thuolo osebedo kodwa from 2013 yes. Nyaka sani. Goyi mosechulo kuonwa ng'eny moloyo. Koro wawe ne obed gimano. Gino dingso kata no ganda moko ok nyal trust gi gimo timore no. To paro ni onyalo kelo nikech aneno ka bende kata kidhi social media to oganda mabende gin jirenda wakaindi koro ywak ni to kare maindi gima ne udwani mondo mi otim no to pok no nyiso mano nyiso nang'o to moloyo kaka Wetangulo ng'eyo ni en achiel kuom ogai go iko mag NASA. Aparo ni ng'ama no paro no nok en paro mochopo maber. En paro marach. Gido gibed piny giwere gi wachno we Wetangulo ti wambo adhi gi program mbele ok dwa go lwenje ariyo at the same time. To riwruok mar NASA kata wanyalo wacho ni sani irange kagima maybe jod bura mamoko nene kagima en riwruok mar ODM gi Jubilee. Iparo nade? Aneno ka sani jo Jubilee bende chwalo jo ODM un bende chwalo jo Jubilee. Aparo ni manifesto mag chama ariyo gopogore. To gima duong' en mani nyaka serve the people mono yierowa. To kapo ni sani okunego bed gimoro ni backstabbing. Emomiyo kono wuoye wach peace and stability cha. Nego ariyo wati as a team. To jowa to mor nyaka nye jakom wach ni dhi tiyo gi government. Ji mor kendo peace nitie ohala timre kon gi koni. Koro ana wacho ni tich gi government of the day ber moloyo bede upinzani. Gini dhi konyo counties mekwa. Sana kuonde niang' kaka Miwani, Moroni, Mchida Wosi ni ji. Wanyalo wuoyo government ni weno ajo county government onyieo gigi. Mano omiyo tiyo government of the day ber. Nitie kaka Kikomi, sana neno ka Bryce dhi mbele. Nitie gik mang'eny madhi timore. Kidhi Ahero Junction kanyo ineno kigero flyover maduong'. One of the largest in East Africa. Yes. Wamor. Mangiso ni Kisumu expand. Koro corporation ni nego dhi mbele. Twawere gi weche moko side makoro biro ila maro Wetangulo bunye timre nyoroge. Mane makwani nyaka kini kwa weu. Iparo nade? Iparo ni kaki wache ni sani koro weche mag stability kata sani koro tegno weche mag dongruok mag uchumi dhi chakre machiegni. Iparo ni pogruok mane nitiere kind jatend piny owacho kod ogai mar NASA migosi Raila Amolo Odinga emane omako piny Kenya no duoko piny Kenya chien e weche mag dongruok. Ya magi gene josiasa madongo Kenya walo jite. Masane kaka yariyo gi kimo maku wewa kata dongruok wa. Kende. Kagi wuoyo to ka piny okwe. Kothe mechwe to wan jogo ombulu jogo ombulu gi miyo ga direction sandi bi chose gi joma no wicho togo ka gik mano timore ji chose wilgo ji koro neno mana gi maber mambele cha koro ana kwane jo piny ngiro ng'e kuma joma hotelo ka wachonwa wadhi mbele wati uru as a team to ng'ur dong isewinjo ka jo piny moko bende ng'ur ni chagi chalo jok ma obedo short change kata wuondgi kage wacho ni wuodh mar Kanan ne ochakore gisedhi gik matek kaito kokiduogo nyiso gi ni oyo gigi koro orumo gi ka bende isewinjo ng'ur machalo kama lweny ni nitie jomoko manoero
ohero ka gine street protest nitie to gichoko. Mano koro rum. Gichoka ng'o? Nitie gik ma gitimo looting. Nitie joma ne timo mano ne gikawo advantage. To nitiere joma ywak bende. Awacho ni kanano kinya dhe yo achiel yore ng'eny nitie mago kona inyalo donjo gi by all means. Tek mane chopo e destination. Koro kanano wachopo. Koro jowa mayuak maneno ni ok gichopo gi to kare gin iketo gi kuma chalo. Joma ne dhi kanan ka ng'iyo muma ji mang'eny mane onge teko nogore piny monindo kanyo to joma ne giteko nochopo. Koro joma ne giteko emo chopo wan wachopo. Mano be nitie ga muma. Kini ionge gi yie. Ni wacho ni yawa kuma dhi ni kech ng'eny, kech be kawa mago nitiere. Koro en e Bible. Koro riwruok mar Migosi Kenyatta kod Migosi Odinga ni rineno ka onyalo biro gi gik machalo nade to moloyo kata ne Migosi Odinga nitiere apis miparo ni nyalo miye koso en riwruok machalo kamano. Mokwongo nyaka cooperate gi government of the day. Mar ariyo gik mabiro to biro. Mokwongo gima osebiro ni peace number 1. 2 stability osebedo. Moko biro lowe mabeyo. Gima deleo mantie. Kata ofise go biro to ok ding'e but waneno ka gik moko mabeyo biro ni mbele kanyo. Koro in kada diere duto ni en riwruok maber. Namoro kabisa. Amoro kabisa kenda support ni gine ko dhi mbele. To ma indi dak no timore chon. Mano loyo ka koro ganda ne dhi weche mathoth machalo kamagi samoro ng'anyo. Kane ong'e adier ni oyo bang' yiero ka weche gi okesiro to wanyalo bet piny mwawuok kaka joka ng'ata achiel. Iparo ni dak ne gini otim chon mana tok yiero mar dwe mar 8 ni. Apa ni gimoro ka gimoro nigi time ne. Time uncho chopa. Because during that time benen chaotic, atmosphere ok ne ber, environment me yalo wuoyo nok nyalre. Koro time en mana sani ma koro jo tone down. Koro sani ni gadier ni ma oriw oganda duto. Moriw oganda duto te. Ero kama na inya. Wadogi achiel kachiel dongruok mar Kisumu County nyalo nyisane sane en kuma chalo nade. Moloyo sekta noero mar limbe aneno ka nitire kaka itemo mondo mi olosi achiel ariyo adek mondo mi Kisumu obed tourism center kama ji nyalo bire machopie. Inyalo wacho nade? Mokwongo achako wacho ni county government ma Kisumu nyaka bet serious about the plight mar Sunset Hotel. Sunset Hotel koko ng'e maber sani jotich imiyo first compulsory relief mondo gidhi pesa onge and pesa be ne dwaro mondo losgo Sunset Hotel obed hotel maber mago pok oyudre. Kora kwayo ni Minister mar Tourism and the Governor gi cabinet mare nyaka ng'iyo ni Sunset Hotel ok oduogo piny. Kech asebedo ka chairman and ang'e gima timore asewinjo complain nyaka make sure ni wachako gi Sunset ke Sunset wan gi share national government bende gi shares bende. Kora kwayo mana ng'e machielo gede dho nam nyaka jo investors nyaka we kamoro ma kata ka le mane nam biro to nyaka ugoko ki ng'ato ger gine mora dongruok mora ma dhi nam mano chiko koyie and akwayo mani environment minister nyaka gi minister mar planning nyaka gini serious gi city manager nitire jok magede dho nam joma gede dho nam ka gidonjo nam mano chiko koyie kendo chaka kwayo ni street lights is now required in Kisumu city along the CBD and Kibiro bus stop ka roundabout yiro ni mtoka nyalo chung kata more than 30 minutes kata ka beni police nitie sa Kisumu se advance kingi Kisumu te compare gi Mombasa na Nairobi onge tiende moro beda maonge street lights gine traffic lights mago nyaka bedi machielo bo nyaka watim maneno ka in terms of layer mar town layer and street lights buketi gima koro nyaka wabed go ni nyaka wang'e ni wano ka joma uso gi nyaka ng'e ni kama gibete nyaka bed kuma ler machielo be nyaka watim nyaka wati gi county security officers mondo make sure ni mecho ma jokuoge mayo jowa investors gi nyaka room sani ang'e ni security ber kabisa and kanya wacho ni national government otimo ber koro mogik en ni nyaka wang'e ne kama nyalo kete stadium achielo ke sports kech wan gi only one sports ni bende iluongo ni tourism sports dikelo ji kuonde mang'eny to ka gibiro Kisumu kato ji nyalo chiemo ji nyalo mor gik mang'eny ma nyalo timore then museum heritage nyaka wang'e ne to jogo manotimo maber ere kadang wa collect history mag gi mwaket kanyo maka ji biro inyalo ng'eyo tango motimore then nyaka wachak ni chakwa dok lake
lake nyaka chak gimoro iluongo ni sports tourism mawanya winjore gi other counties GPM na miketo boats mage yo mar expand go Kisumu then kiduogo kendo lope moko ma idle lands makaka long kidhi Ahero nitie kuonde moko kanyo mang'eny modong' nyaka wa connect Kisumu ga Ahero kuonde go nyaka ger koro nyaka wang'i weg lope gi ni gin jomage mondo ang'o mi ok idwa gero gigi ko ginya gero ginyalo miyo jomoko mondo ginyalis so mae en tich county government ma Kisumu nyaka watim kisha mor gi gima gisetimo for a short time but gima nyaka giwe nitie some few individuals madwa enrich themselves kora ni gino bed kaka sirkand raguma wadwa ni make sure ni gitiyo ne jopiny mondo jopiny ong'e tang'o miyo ni ji okura dwaro ni mondo mi pogruok obetie weche mag dongruok mondo ne gimomiyo ne uloko telo mar Kisumu erokamano nyaja kagoni erokamano maduong' ahinya kuom kawo thuolo mar achiel kachiel mar chopo maendi ne en tieno mar kuk mar wach kod Anje Fulumbaka nyaka wachakore kendo Jack oriti masani erokamano